Wadhi kadhoad na mchumbi kaunti ya Mombasa obila ne ogengo ng'anyo mane chan tim gi rawere mariango odiechieng' sabasaba gino mane rawere oseyo ka gikoni obila ne temo rocho ratiro margi. Kaka jafwambo marwa George Aoko lero mwandu buora nokethore kaunti ma Makueni kama rawere mane obago ng'anyo ne owang'o mwandu kendo rocho chenro mag wuoth kod ohala. La e kaunti ma Mombasa ne okwere boma mangima mar gayo ng'anyo mane chan tim gi rowere mariango odiechieng' sabasaba. E okinyi mang'ich, obila ne ogoyo tach e alap ma Uhuru Gardens kuma ng'anyo thoro ga chakore kaachiel kod alwora ma Mwembe Tayari to kod apaya Madigo. En gino mane okelo luoro ne jogo mane chano ng'anyo to chutho ni mar obila ne oriko tuno gi oboke mar bago ng'anyo. Ne ging'ado mar dhi nyaka e apis IPOA mar chwalo ng'ur margi ka giseyo obila kuom mono gi ng'anyo. Ni kuvunja maandamano, na hii ni haki yetu kikatiba, si sawa. Leo asubuhi wameanza kutuandama, kila pale tunakwenda wataandama. Tumekuja hapa ili kuonana na IPOA kufanya complaint against the police. Kitu ambacho tumebeba hapa ni bendera. Hakuna kitu kingine ambacho tumebeba hapa. Polisi wametufuata mpaka ofisi za IPOA. What is this? They are turning Kenya into a police state and we are condemning this with the strongest terms possible. Na sisi hatutarudi nyuma na hatutatishwa. Sisi jamani, we are so broke to buy fear. We are very broke to buy fear. We don't even have a cent to buy that fear. Kwa sababu hata kazi hizo ambazo tunaweza tumia pesa kupata kubai fear hatuna. Lakini wanasema tusiandamane kwa sababu kuna wauni. Kama mnajua kuna wauni, kwa nini msiende kushika hao wauni? Kwa nini mkuje kwetu sisi vijana ambao tuko hatuna silaha? You know the goons are there, you know the planners. Go for them. Kata kamano, moko kuom jodak Mombasa to ne koni gi mor gi okang' mar obila bugo ng'anyo ma kamano to chutho kaluwore kod luoro mane osekwako jo ohala kaachiel kod jowuoth. An gima ng'eyo ni kawuono Mombasa okwe. To wan ka mar mondo wang'e ni Mombasa obed gi kwe. Kwang'iyo owachnwa mondo waluor sirkal mantie. To wan gi haki wa mar mondo wang'i sirkal gik moko gitimo. To wan gi haki wa bende mondo kik waketh mwanduwa nikech wan wawegi e mwanduwa go e mwaketho. Wabedi gi kwe, Nyasaye oritwa, kik waketh ne ji tich ni maandamano, kijende oling' thi obed mos, wakwayo gi ng'wono. Telo mar William Samoei Ruto, mano telo maber ma Nyasaye mukelonwa. To e kaunti ma Makueni, obila ne orakore gi kweth rowere mane omoko mach kendo wang'o nyamburko, ka komachielo bende gidino apeyni e alwora ma Wote kod boma ma Emali. En gino mane orocho chenro mag ohala kaachiel kod wuoth e kaunti no. Askari ni hawa, watoto ni hawa wanakimbizana tear gas, na sisi ni watu, na hawa ni watoto wetu, na sio karatasi. Na hatuna pesa tunaweza nunua chochote. Mzee kama mimi niko na miaka 76. Weche ne okopogore kaunti ma Machakos kuma jong'anyo ne owang'o nyamburko aina mar kanta e seche mane girakore gi obila. Sisi kama Gen-Z, mimi ni Gen-Z, tunataka tukae chini. Tushika kadi ya kura. Tuchukue vitambulisho. Tusiseme tu one time na sisi wenyewe hatuna ID, hatuna kadi ya kura. Kuna duka hapo Machakos na leo nimeweza kufunga kutoka asubuhi. Juu unaona uwezi fungua, watu wanaweza kugeukia na wakuibie. Na hiyo ni hasara kwako na hakuna mtu atakulipa. Lakini mbona watumia life bullet unaua raia, we are the future. Na serikali inatuua. E ng'anyo no, obila ne ondhiyo dhano buora ka mwandu tandawoya ne bende okethi e kinde rakruok mar obila gi jong'anyo. George Aoko, Ramogi TV. Ogai mar ODM Raila Amolo Odinga orem chope kar bagoromo